godo kata kamano wasewacho kanyo ni Faith Odhiambo nodonjo tele kinde manitiere gik mopogore opogore mane timore pacho kae mano miyo ne nitiere ng'ala manyime kedo ne ratiro mago mag jopiny. Ote machielo mabende aneno ka ong'isa kae wacho kae ni Joyce Mosna Welo ma nitiere godo e studio kanyo okinyi makawuona mor ahinya koda kaka gitwaka to e kinde makoro Faith wuok e telo ang'eyo ne nitiere ting' maduong' ma yande oting'o. Bende ng'ama biro bedo ka donjo e telono bende nyalo rwako wuoche ma Faith yando rwako kata kamano wantiere mana kod geno pod ok wanyal ng'eyo no bobedo e yo machalo nade. Yiena mar mondo mi akaw wachu mogik ka waloro twak mar okinyi makawuona. Chak kodi wakilo Oyuga. Erokamano Joyce, an wachna mogik ne jo LSK. Kidhi kimiyo ng'ato kurani onegi penj ni ka ng'ama miyo ombuchani to be onyalo rwako wuoche Faith to konyalo rwako to e yo mane. Erokamano. Erokamano ahinya wakili Memory Oyuga Apiyo. Wakili Ochieng' Goro wachni mogik ka watieko. Erokamano ahinya, erokamano kuom miyo thuolo mondo wanyis jopiny gigo madhi mbele e Law Society. Elections wachiegni, wanyiso members wa mag okil Kamaloka. Young okil mage member luo be nitie gi structures. Koro wan gi okil Kamaloka, wan gi jakomwa miluongo ni Handa Muok. Jakomwa rokinde tetete mawuok manyikwa Ramogi. Koro wanyiso gi ni mondo chieng'no ji wuog oko, ji odhi ogo kura ne jotelo ma gidwaro. Gigo gi kogno. Oduma kidwa ng'e kochiek tigo, igoyo kogno. Bende nitie osiepna moro ni Professor Chebe, owacho ni gweno kapoti nyathi gweno. Ok idhi kudho buoy mondo king'eni mabiro bedo thuon. Inene kaka onyuole. Koro anyiso gimane mondo wa consider jowa mochung' e positions mopogore opogore. Asewacho Nairobi rep ka, wan gi Wycliffe Oyomago to koro jowa nyaka wawachnegi. Effie Sheila Achieng', up country wan gi Aseso Molo, wan gi Adhiambo Oyoko, wan gi Godric, wan gi Vincent Otieno maya Mombasa. Koro wang'iyo jowa gi alongside others nikech ok gin kendgi ma ginyalo serve. But king'iyo telo mamalo to sani koro wadhi bedo maonge gi ng'ato nikech Faith ok nyal dhi kendo. Koro telo mamalo mag president, vice president onge nyakwara mogi mochung'. Koro jowa man kanyo ngas mamoko go gin be mondo wayiergi mondo gibed part of the council mondo wayud telo maber ndalo mabiro. To dhi bedo ndalo matek ahinya nikech wachomo yiero maduong' bende. Koro wadwaro jogo ma government ok bimiyo $500,000 ni mondo gigine. Wadwa jogo ma strong, jogo moseloso, moseneno pesa, ma pesa ok buogi, ma sirikal bende ok buogi. Wadwaro jogo mosesu government in their own capacity kapod iweri gi council. Ng'atno nasenyisi kendo anuoyo Peter Manyonge Wanyama mae sane ma season mondo wayiere uru. Nyasaye biro gwedho kanyakla. To mogika wakili Gor kapok watieko wadong' mana gi dakika matin. E yiero mag LSK wang'e ni kinde mathoth ng'ato ka tiyo kod ranyisi, kinde mathoth atiyo kod ranyisi e yiero maduong' ma pacho kae waneno ga ka